Morenya korom gajuangen geno maranerio makare tarike na paga uchiel dueno mara uchiel ganario prario kodangwen aero kama kwa TV mar mi wechegi manyien chenro en ratil ka en Jumapil kama ing'eyo ni wa ikoni wechego manyien mag motuche pachoka panema en kinde makoro wechego mag siasa medo bedo kod liete pachoka kwetha magazimio la Umoja One Kenya Alliance bende koro golo duondgi ka bende hang'nwa nyisi kuku motendre kod wachno mane giwacho kotendre kod parono mar chik mar omenda makoro geto medo suru mapachoka pane kawuono bende obedo gi twak maratil mabende taw kanyo gi George Batiano bede gi Omulo Junior ma en jasiasa madhi gomba kelo Kenya Kwanza kaachiel gi Wilberforce Otieno ma en jasiasa ma bende dhi twak elo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gidhi ng'io mag motendre kod siasa liet mag siasa nyatelo mar God Kenya osebedo kamedore e pachoka nyakorom gajuang ka bende motendre gi paro mar chik mar omenda bende gidhi go mbaka to mane chenro mar ariyo mar twak maratil to mokwongo wachaw gi mago mwami opeko dia makawuono. Members of these two associations, that are the judges, the magistrates, cadis, registrars, deputy registrars, judicial staff, will stop providing services from the 19th. Jotije doho mapacho kaolano ni ok betiti kochakre tich adek nyaka tich abich jumane kagi kwedo arita marach mantiere kuondegi mag tich. Mimi nataka kukuambia nikipiga no ujue ni kwa sababu watu wamekataa si mimi. Liet medorene jod bura ewi chenro mar twak kendo goyo mbolo ne paro mar chik omenda maigani ka jo Kenya mathoth kwayo gi nigi wit paro no oko. And yet in the same party, imagine watu waweka wakipigana hatutakubali. Kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wachoni ochopo samakoro nyaka gitegri riwruok margi kaponi pod gin kod lek mar kawo tend piny Kenya. Machiegni nyakorom gajuang chendo en ratil be thuolo mar go kodwa mbaka lai mar ote machuok mana kaka pile henari adek auchiel no ka bende hinyalo yudowa e mbui Ramogi TV Kenya Ramogi TV KE bende wantiere kacha Twitter gi Facebook to arwake pachi odhiambo makawuono chendo ne maratil wan gi jaloko mar Wilson Ochuka machiegni nyinga Lydia Okeyo. Riwruoge mag jong'ad bura kod jotije doho olando ni doho mapacho ka ibiro lor chakre tarik 19 nyaka tarik 21 dweni kaka yor nyiso chung margi gi jang'ad bura Monica Kivuti mane owito ngimane ka yudo thieth bang' apisa moro mane ong'ado buche chwade gi bunde e doho ma Makadara. Duol mochung' ne tije Joyal Buche Judicial Service Commission bende koro chwalo mbele chenro mar goyo kogno jong'ad bura mwinjo bedni indiki tich doho mar appeal kano winjo time tarik 18 nyaka tarik 21 dweni kagiwacho ni ler makamano koro gibiro chiwo nyime. Nyiso chung margi gi jang'ad bura Monica Kivuti mano owito ngimane bang' kano chwade gi magina e doho gi apisa mane ong'ado buche. Riwruok mar jong'ad bura ochungo chenro mag doho are tarik 19 nyaka tarik 21 dweni. Members of these two associations, that are the judges, the magistrates, cadis, registrars, deputy registrars, judicial staff, will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days
inclusive. Riwruogego kama oting'o mano mar jong'ad bura motisi ni Kenya Magistrates and Judges Association KMGA, the Kenya Judges Welfare Association KJWA kod riwruog jotij doho mong'ere kaka the Kenya Judicial Staff Association KJSA bende dwaro mondo mi oger doho e yo makare ka giramo ni ok gichak gitie hema e ng'ado buche kaka yor jiwo arita e doho. Forthwith, the members of these associations shall not conduct any judicial proceedings in the open air, whether under a tent, container, or any makeshift structure. Gidwaro mondo michungi tim mar chije machope doho osebedo katimo mar umo wengegi kinde ng'ado bura ka koro gilero ni onge ng'ata ma ibiro yiene donje doho ka umo wengene e yo mora mora kaka yoredo arita margi. That there is no court user who will be allowed in the court premises while in any form of concealment of faces by whatever means, unless on ascertainable medical or security grounds. And no objects unrelated to the business of the court or firearm other than that held by a designated officer of the court, as shall be authorized by the officer in charge, shall be allowed into the court premises or station. Gidwaro mondo mi piny owacho jiwarita e doho kaka yor geng'o maundu ma osebed ka itime doho ka bende giseyo piny owacho kuom rem kawo okang' mowinjore e winjore ma osebed ka itimo ne jong'ad buche. Early this year at the Mombasa Law Courts, an accused person snatched a gun from a police officer and made an attempt to shoot a magistrate. Luckily, the magistrate was saved when the firearm jammed. In Nakuru Law Courts, a magistrate was attacked and severely stabbed by the use of a screwdriver by a litigant who had gotten an unfavorable judgment. In Garissa, a court user attacked a judge. These are just but a few of the many attacks that have happened in the courtrooms. Paro makamago gilero ni ibiro twake gi duol matawo chenro mag doho JSC, duol mochung' ne jotije piny owacho SRC, od bura mamalo kod sirikal malo mondo mi kadhgi kaka chike mathurka. Our actions are intended to accord the Judicial Service Commission, the Salary and Remuneration Commission, Parliament, the Executive and the National Security Organs time to deliberate on these very basic requests. Duol matawo chenro mag doho mong'ere kaka Judicial Service Commission ochungo chenro mar goyo koko ne jong'ad bura mano owinjo ndike doho mar appeal, chenro mowinjo chak tarik 18 nyaka tarik 21 dweni ka koro gilando ni gibiro chiwo ler ewi chenro no bang'e. Jotelo mag din mawuok e counties mopogore opogore okwayo jood bura mondo mi orang dwaro mar jopiny kapok gichiwo kogno ewi paro mar chik omenda mar 2024. E kinde ma magi timore bende kuom jood bura mag duond bura mar Kamoriwo Samuel Arama mar Nakuru Town West kod Lilian Gogo mar Rangwe oyango ni gibiro kwedo paro mar chik mar omenda no. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. Gimatinde seche 48 to jood bura chako twak ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Moko kuom jotelo mag dinde kod josiasa dwaro mondo mi od bura oyang dwaro mar jopiny motelo ne dwaro giwegi e kinde ma gigo ombulu ne paro mar chik mar omenda. Kopogore gi jotelo mag din Islam ma ogolo paro odiochieng' ma kawuono e kinde lamo mane obagi e counties ma opogore, jodolo mag Kopere bende koni owinjo ket pach jopiny motelo. Obede ni japiny mani piny ni bo miye pache kata winje pache omiyo chik moro amora kapok okadhi to wadwaro ni kaka katiba marwa kata pend chik mane wakadho ni jopiny nyaka penji. Tunakubali ya kwamba ili inji ikaweze kujengwa kwa kweli lazima tulipe ushuru tujitegemee, lakini kuwe na kiasi. Na tungependa kusema kama kuna inji ambayo inatakikana tax relief ni inji yetu ya Kenya wakati huu. Kwa hivyo ombi letu kama kanisa, tafadhali regulate. We need to reflect back. Our government, our leaders at all levels must listen to what the Kenyans have said. It cannot be the bulldoze ideas on us. Bulldozing because they think it is the right thing is not the way to go. E kinde ma jodolo golo paro, jopiny bende koni ting' koro giwene jood bura mane giyiero mondo kik sir paro no magikoni dhi medo diyo jopiny. MP na en Joshua Oron to andair ni kiko kal bill no. Ne wachang'owa. Iyudo ni bill ni wan jopiny wane mama medo inyore. Daer mondo ogwe oko mabor molal kode tok chiel.
nikech gima dhi affect ngima japiny kae ok wawinj kamoro kata dichiel. Poko kadhe adier gi sechegi te kochalo kama odhi owit gino endo oko. Mane tich mane wayiere ne mondo odhi otim, ok ni gidhi kuchocho be idwoko gi kama to gidhi kadho gima hinyowa. Moko kuom jood bura mane twak e nyasi ma oyuorie kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kaunti ma Nakuru, kama oriwo Samuel Arama mar Nakuru Town West, onyiso chung ni gidhi kwedo parono. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii pili ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance period ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Kauloso e kar chung od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri, bende jatend kweth Manoki e od bura Kimani Ichung'wa olero ni jood bura biro kolo lipot mar komiti mar budget kapok giketo paro mar chikno e ombulu. Kimani bende olero ni od bura osewinjo ywak jopiny kendo biro mana timo gino makonyo gero Kenya. Kaluwore kod ng'ur ma osebedo wi moko kuom ma oketi wi paro mar chik mar omenda, wenge jo Kenya koro ng'iyo jood bura mar neno ka gibiro puodho parono kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jakom komiti mar budget Ndindi Nyoro opako chenro mar miyo ute chung od bura omenda mar milion 50 moro kamoro matune jopiny mach mar stima kaka yo mar cholo dongruok machiegni kod jopiny. Kolose kar chung od bura Mike Kolomani e kaunti ma Kakamega, Nyoro dok ne jatend piny Kenya William Ruto kuom dwoko piny nengo mar chiemo, nengo mauta kendo kwa jopiny mondo mi koro mi Ruto thuolo mar kete tim agenda mage. Nyoro jiwo jotelo wetene mondo mi otine jopiny kar siko chwalo liet mar siasa ma onge tiendgi. Ikieno siasa mag paro mar chik mar omenda mar 2024-2025 bende no omako mach kamoko kuom jo od bura ma imbo mar piny Kenya okoni gibiro kolo i paro mar chik mar omenda no kapok goye ombulu. Ambaye anaisikiza na kuheshimu sauti ya Wakenya, mimi nataka niwahakikishie kwamba tayari kamati ya finance inashughulikia yale maoni yote ambao umetupatia, ambao pia mliwapatia, na pia tuko na uhakika wakati ile bill itakuja pale bunge tutaweza kuipiga msasa ipasavyo ili isiwe mzigo mgumu katika maisha ya Wakenya wetu. Hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa sababu hakuna kitu ya kupigia. Wakenya ndio wadosi wetu. Ile mambo yote Wakenya wanamesema kama viongozi, sisi tunaheshimu huyo wote. Katika hii bajeti mpya tumeweka bilioni 14.5 ambao eneo bunge zote za Kenya 290 watapata every constituency 50 million shillings ya kuweka stima mashinani. Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ojiwo achiel e kind jokanyo mag Azimio e kinde mag chako timo ikruok ne yiero maduong' mar 2027. Kolose gwenge Mamui e kinde nyasi mar iko mosenindo Profesa Kiteme Kamuti, Kalonzo lero dwaro mar bedo gi kwe mane oni kweth mar Azimio chopo lek mare mar siasa. Paro makama osir kod jagoro maduong' madon bura mar Jubilee Jeremiah Kioni kod jatend migao machon Eugene Wamalwa mabende ojiwo jopiny Kenya mondo mi osir dwach Kalonzo mar bedo jatend piny Kenya yiero mabiro. We will call you out when we hear of violence. Hii tabia lazima ikome kabisa na ikome. Kwa hivyo mpendane. Leaders, pendaneni. Because the cost will be very expensive. It will be very expensive if you continue to fight each other, to hate each other for nothing. For nothing. And yet you're in the same party. Imagine, watu wa Wiper wakipigana. Hatutakubali. Na wale vijana mnatumia kufanya kuchochea. Wachaneni na hiyo maneno. And we need to make sure that we get rid of this disaster. And the way to get rid of this disaster is to work together. That is why I'm here. Nimetoka kwa mlima. Mmepokea salamu za Uhuru Kenyatta. Leo tuko na watu ambao hawakumbuka walisema nini jana. Yale alisema jana akija leo anasema tofauti na inakuwa ni uongo. That is why we say that we lie all the time. Na hili ni janga. Ni janga kubwa sana kwetu kama Wakenya. Na wananchi tunaomba siku ya leo
popote ulipo, chunguza mbunge wako ako wapi. Zamani tulikuwa na kitu inaitwa mulika mwizi. Wakenya sasa lazima tumulike wabunge wetu. Yaro ke duon bura mar UDA medo mana mako mach kama kukum jod bura motingo nyaka jatende kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa okon jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo mi hotegre kod siasa mag gwenge manyalo pogo Uganda. Kata kamano Rigathi kalose county mana Nakuru to kone jodolo ni en dwaro mana alam motegno mondo mi omed fuongo adieri lelo. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. En liet mar siasa mose kwa duon bura moloso piny owacho mar Kenya Kwanza, duon bura mar UDA. Jodite duon bura no medo nyiso kaka okak medo nya kendo pogruok medo gidore kaluwore kod weche mawuok kuomgi. Kati nene to jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa odunyore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi siasa ma Kimani olero ni nyayo kwede kendo pogo Uganda jo Kenya. As leaders, do nothing from selfish interest and selfish ambition, but have the interests of our people ahead of our own selfish ambitions and personal interests. Kimani Ichung'wa kalose county manyere kar chung od bura ma Madhira okoni tire jotelo masani londo piny kafungo weche mok nyisa chiel mari wi Uganda jo Kenya kanyakla to mana madwaro nebund igigiwegi. Na ndio nasema hata sisi tukiwa viongozi wote tuweke mambo ya wananchi wetu mbele kuliko mambo yetu ya kibinafsi. Kimani Ichung'wa wakuwe ndani, Ndindi Nyoro wakuwe ndani, Betiesa wakuwe ndani. Weche mane oyudo sirkod od bura ma Kiharu Ndindi Nyoro maneni e kaunti ma Kakamega kar chung od bura ma Ikolomani moko ni en kinde mana nywando jo Kenya duto e dongruok. Ok piso weche manyiso pogruok. Because we want to build an inclusive society of Kenya. Kwa hivyo watu wakipewa nafasi ya kuhudumia wa Kenya wawe na mwito na maono ya kitaifa, yasiwe maono ambayo ni ya kugawanyisha wa Kenya na kujipiga vifua. Tunawaambia wawache hiyo roho chafu, tushikane mkono, sisi Waluya ni wa Kenya. Na wakati wao walikuwa wanafutiliwa mbali madeni ya kahawa, madeni ya majani chai, sisi tuliwapigia makofi. Kata kamano Rigathi kalose county ma Nakuru Toma kuchung mare motegno kendo kone jodolo ni en alam kende motegno emodwaro mondo yud teko mar fuongo adieri ne jo Kenya nimar en jal mong'ere kod wach adiera elela. Pia mimi mnikumbuke, mnajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Sisi sio wajinga. Kama mtu amechoka na kazi aende nyumbani peke. Mimi siko tayari. Hapana. Mtu ambaye anatoka atoke polepole aende. Mimi niko tayari kukalia hiyo kitu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jopuonj mag junior secondary manyicha oyudo barupe marucho gi horak magi kod TSC koro kone kamoro mano en oledhi ma TSC dwa tiyo gode gologi oko e kwan mar jopuonj ma winjo ndiki e yo mongirore. Jopuonj ma osebedo ka kedo ne ratiro margi kuom dwe achiel koro kone oken gima kare ka duol mandiko jopuonje tich TSC okoyango kaka kuom higa achiel gisenyagore gi dhiro romo e junior school ma onge chudo malong'o. Kaka yuto moni lerono riwruok mar jopuonj mar Kupet nyicha osingo kaundamo ne TSC pone ok girucho oko kang makamano. Kata kamano nyaka sani jopuonjgi pok oyudo report moya ka TSC. Juma mar ariyo chakore nyaka ne jopuonj 742 yud barupe mag TSC marucho oko rak mayango gi kaka jopuonj mag JSS chakre higa mar 2023 ma bang' ng'anyo mane obak kod jopuonjgi e counties ma opogore e pacho ka. Jopuonjgi ywak ni okang' ma okaw kod TSC en oledhi mar weyo gi oko kendo chiwo barupe gi ne jopuonj mamoko ma ok osebedo ka thagore kuom higa achiel e kinde ma owinjo chak ndik gi e yo ma ongirore. Kaka koro rak no rumo, ginyalo tiyo godo mondo giblokwa, mondo giging'i yorwa mar bedo confirmed, mondo wayud tich mar pensionable and permanent terms. Monego beni koro chakore sasa nikech budget nose som. Jopuonjgi manyaka sani bet pacho e kinde ma jowetegi to dhi nyime gi puonjo koni ok en paro maliw kaponi TSC nyalo miyo gi kiach gin oganda ma osebedo katiyo matek gi osara matin e dhiro somo mag junior school kuom ma ohew higa achiel. Think that is
very unfair for someone who has diligently served the nation for close to 2 years, because a majority or a good number of us who received those termination letters had been serving the country since February 2023. So to terminate that contract in June 2024, it is a very, very unfair. Kabende gikoni gikialai mane otigo e yiero 742 kama moko mabende ne nie ng'anyo to oduoki skunde. Koro nitie nyaka jok mane oduoko barua gi gimomiyo nok gidok tich. To TSC orucho tijgi ka wacho ni gimomiyo nok gidok tich pod ok nyal yangi. Nyaka sani gikoni poni oyie duok gi tich, kik TSC migi kum mar tero gi kuonde tich mangima teke. And let these teachers be reinstated back to their stations where they were serving. Let not the Teachers Service Commission victimize them by posting them away from their counties where they were serving or to a different region. Jumachiel ma okalo riwruok mar jopuonj mar Kuppet ne osingo kawo okang' mager ne duol mandiko jopuonj TSC poni ok giduoko jopuonjego e tich, kata bed ni nyaka sani jopuonjgi pok oyudo ripot moro amora mar TSC maduoko negi geno. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika 20 nyakoro mga juang bang sa achiel midhiambo chendo endo atilero kamano kuom kete Ramogi TV kapok okawo yo mokwongo neno ka Pastor Elizabeth Wang wacho ni entie kodwa ka entie Lucky Sama. Stephen Otiwa mwalimu bora bende wacho ni osechekin ka entie kanyo gi Carol Steve Otiwa giwacho ni gin bende kanyo gi Favor Trevor kata kamano giwacho ni ging'iyo weche gi eyo makare. Neno bende ote mar Pastor Collins Udindo wacho ni entie Kayole County Nairobi wacho ni wa ol gi uwi mag siasa wan kaka Uganda jo Kenya. Wan odwaro mana neno ni tich mane gisingo ne jo Kenya timore pacho kae kar mondo gigo siasa e pacho ka. Mano Pastor Collins Udindo. Neno bende mwalimu japuonj mar din mar kanisa Jokopere molongo ni Joseph Oyo. Mano japuonj mar din Kanyandiwa Parish wacho no mor kod ripode mar Ramogi chiwo negi, lakini wacho ni kare ot Achani baraza mara chief ok donje gi walking stick. Ntiere gima japuonje wacho kanyo kang'eyo ni ji mang'eny dhi winje wuoying e wi ngero moro. Ruth nyathi Ochieng wacho ni UDA to wuore awuoya tinde giloko kanise kar goyo siasa kar mondo gilemie anto siasa migo e kanisa gi to kendo ok berna. Wacho ni ntiere oneno weche gi ka ntie umoja inako. Pastor Elizabeth Mara Bongu Glow Church wacho ni ntiere kodwa chendo kata kamano gintie kod kuyo gi lalo nyaje mana jeyo mangima Wahambla Homa Bay County musura hinya kuom mano kata kamano gwacho ni pod gintie makodwa chendo kendo giluwo chendo ni Maratil. Wayo matinya kwa mga juang Maratil kikidi mabor. Fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start.
now comes in the original and vanilla flavor. Wakeloni mo mar del mar Sawa Milking Jelly mo wuok Pwani Oil Products. Mo mar pien del mar Sawa Milking Jelly en mo maonge gima omedie kendo ober ahinya e rito pien del. En mo maleny ne okyot, orito pien del kendo entie yokebe molos maber mamiyi tich mayot seche ma igwele ka idwa tiyo kode. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndio secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan. Unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nyakoro mgajuang ma Endratiel wadhi mbele gi weche manyien. Chief Kadhi ma pachoka Sheikh Abdullahim Hussein okwa oganda jo Islam duto mondo mi oket tenge pogruok makidek bede kindgi motende gi odiochieng' nyasi mar Eid al-Adha. Kwayo ni ogolo Mombasa kama moko kuom oganda jo Islam ne obage nyasi no kama moko igeno bagi kiny chieng' wuok tich. Joja oko ni giler kowuok e kaunti ma Mombasa. Moko kuom oganda jo Islam ne jochokore kuonde mopogore e kaunti ma Mombasa e alam mar Eid ul-Adha ma yango kaka sikukuu mar yango jamni. Sheikh Abdul Halim Hussein, man Chief Kadhi ma pachoka, ne otelo ne nyasi mane obagi e lap matononoka kuma ne okoni odiochieng' mibaga nyasi no konego kel pogruok e kind jo Islam to chutho ni mar jomoko biro bage kiny chieng' wuok tich. Katika hii siku tunajua kwamba kuna makundi kadhaa, wengine wenzetu watafunga kesho. Sote Waislamu tuweze kujumuika, sote ni ndugu moja. Watu kubaki ndugu moja, Waislamu wote ni kitu kimoja. Na hizi ikhtilafu ni jambo ambalo linaweza kutokea katika masaili ya kilimo, watu wanaweza kukosana, huyu akawa na rai hii na yule mwingine, lakini udugu wetu unabaki pale pale wala huondoki. Neo kwayo jo Islam duto mondo mi omed paro jogo mayuto gi ni penye kinde nyasi ni kabende ojiwo gi mondo mi kibag nyasi asasa. Tusichanganye siku ya furaha na maasi tukaenda tukaharibu fadhila zetu. Kama tunavyoona siku matukufu hii na hili ni kubwa, ni katika idi kubwa kabisa, inaendelea siku 3 mfululizo. Siku zote hizi kila siku tunafaa kumtukuza Allah. To elap ma Kulthum, mane en gavana ma Mombasa Hassan Joho, ne oseo piny owacho kuom ng'aonge mane oganda jo Kenya mathoth. Okoni en ayanga ni thoth wego ohala sani oloro ohelni mekgi kaluwore gi usuru makore lach ma piny owacho choko kuomgi. Biashara ngapi mpya zimfunguliwa na ngapi za zamani zimefungwa? It is very clear. So for those that have given it a blind eye, I'm sure they do it for their own interested or selfish gains. But the fact of the matter is you are sabotaging the people of Kenya. So what you are doing is to make our people poorer every day. So what is your intention? Unataka wabaki maskini ndio uje uendelee kuwa rule, ama unataki kuwashukishe chini ndio ije kuwapa mapeni kidogo kidogo wakufurahikie? To e chich jamni makikoani, oganda makwar ne joyuoro mar uso kod nyiepo. Thoth jonyiewo ne kata kamano oywago nengo jamni masani gikoni ong'aore kipimo kod kinde mokalo. Mwenyezi Mungu ametufanikia, tumenunua na mbuzi na
7,000, 8,000, mwaka huu ni shilingi 15,000. Wale ambao wanachinja pia waliongeza, zamani wanachukua shilingi 250, sasa hivi wanachukua shilingi 600. Tunashukuru Mungu, kuna ndugu zetu Waislamu ambao wamejitokeza kununua na kugawanyiza hizo mifugo, lakini kusoma kweli hali ya uchumi mwananchi ni ngumu sana ku afford shilingi 8,000 sasa kununua mbuzi. Mfuko ndio iko empty. Sasa ilikuwa tunaomba rais pia aangalie vijana wake, aangalie watu wake, aangalie jamii nzima ya Wakenya ili tupate kufufua uchumi kwa haraka, ndio tuweze kufikia yale malengo na zile shida zetu za kila siku. Kata kamano, ywak gi maduong' en ni jotelo moyier onego wuog oko mar kedo ne jopiny mane ogoyonegi ombulu. Kwa hivyo waende wakafanye vile wananchi ambao wamewatuma, waangalie finance bill. Mahali kutaona kuna sitofahamu ama kitu tunamgandamiza mwananchi, waangalie na irudishwe na iangushwe. Odiochieng' ma kawuono ni ma oganda Jo-Islam yango nyasi mar Eid ul Adha, ma en sikuku mar yango jamni, ywak gi maduong' en wach uchumi. Gidwa ni piny owacho rangane kaka nyalo duoko chien nengo ngima ma gikoni sani ong'awre malich mokalo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Mombasa tirinya kaunti ma Baringo, nok mar chiemo kod pi malera kwa skunde kaunti ya Baringo ma osebedo kod midhiero mag rochruok arita kaluwore kod monj ma itimo kod jokuo jamni e gwengego. Kaluwore kod rochruok arita sani koro chuno obila mag majoni mondo mi oket arita ne jopuonjre kinde mag gidhi manyo pi. Skund primary ma Ng'aratuko mantiere kod jopuonjre 57 en achiel kuom skunde ma midhiero mar pi okwako bang' jomahundu ne ketho kisima kod tangi mag pi mane osebedo ka konyogi e yudo pi maler. Ka skul ma Yatia jopuonjre onge kod chiemo bang' jomahundu ne kwalo chiemgi. Purity Rotich ma en japuonj e skulno koni sani gikale matek yudo pi ne jopuonjre kod jonyuol ma bende tiyo kod skulno kaka kar dak e seche mag otieno kaluwore kod luoro mar monj ma itimo gi jomahundu. And then they'll go back to other activities which are not good. Tunaambia tu serikali asije atuangalie kwa mambo ya chakula na hata manyumba zetu imepomolewa yote. Huwa tunategemea capitation na fees ya wasasi. Sasa sababu hii area tumepata shida ya hii mambo ya usalama. Wasasi karibu wote walihama na mifuko yao, hawana chochote ya kulipa fees. Tunaenda kufika watoto tunachimba maji, tunachimba mtaro chini, alafu tunachota maji. Hiyo maji hata sio ile maji colored na watoto wanakuja kunywa hivyo. My students are not paying fees because they were given scholarship, and therefore the bursaries comes once in a while. We have been told that over the weekend 40 boys left the school because of the challenges that they are going through. In an area where we are trying to support education, that is really a sad state of affairs. Kama kwa hisani, kama NGOs, watu wa kanisa, kama wako na chakula, wasaidie hii shule ya Yatia Secondary School, Yatia Primary na Kakir, hii mashule yenye iko pande ya chini, kwa sababu watoto serikali wamesema pungua shule, hakuna chakula sana. Junior Starlets jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 17 ng'ado tiko mar tuke adhula pinje duto mag loyo tim mar Burundi gonde 2-0 e alap ma Ulinzi Complex Bure Nairobi. Marion Serenge nomiyo Kenya gol mokwongo dakika mar 16 kapok Balali Nekesa medo gol mar 2 dakika mar 21. Loch mar gonde 2 miyo Kenya loch mar gonde 5-0 e kindgi gi tim mar Burundi. Bang' dendi ma Kenya lo Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo manobagi e piny mar Ethiopia. Junior Starlets bedo tim mokwongo pacho ka ng'ado tiko mar tuke pinje duto ka tuke gi biro bagi e piny mar Dominican Republic e dwe mar 10.
us, it's a blessing from God because this is the first time we are experiencing this. And it's also something big for the country and for us. So we are more motivated to even go and perform better at the World Cup. So this win will be able to tell the other players or teams that it is possible to go to the World Cup. And with proper structures and investment, I believe we can get more teams to go to the World Cup. Ikanya mwate kidieny mokwongo mar Ratil nyakoro mgajwang' eno Monica Kum wacho ni seche mar wedhi gore to lum ma en jopiny ema inyore omiyo josiasa oket wang'gi e ng'iyo ni gichopo dwaro mane gichiwo ne oganda jokenya kata singo mane gichiwo. Mano Monica Kum wacho ni dende lit kanyo kata kamano oket Ramogi TV wakoni chang mapiyo nikech sanya nyakoro mgajwang' yie na mondo alore gi kan nikech thuolo kayo ne George Bati gi chenro mar Ratil mano twak mar Ratil nyisi kacha ni entie kod wende kama oting'o mulo junior madhi twak elo Kenya Kwanza kata serikali gini kanyo Wilberforce Otieno mabende ndia siasa netwake lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance liet mar siasa medo jiwore omiyo mago madhi bedo mokuom weche magede twake mane chenro mar Ratil kata twak mar Ratil ket Ramogi TV nyinga Lydia Okewa sebedo gi jaloko Maloisa Nachuka oriti Masade. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nyikwara Mogajwang' ma en Anko Edi kaka ung'eya mondo yud thuma mar nyathi nyakach kaka skiza tune mari idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Chulo kuoro Miriambo bedo gi kiawa. Mang'o mitimo Aminata? Wauso lu. Itieta. Geno kethore to chunji chandore ahinya. Dalano kanyal bedo na dhi Kisumu. Timbe mok kare chako nyisore. To mae miyo winjruok manie kindgi ok bed maber. Kora sefwenyo gima nibiro amo dala ka. Kare momiyo chunya nok dwari kaka naneni kidonje dala ka. Ginwang'o ka gitimo yiero manyalo kelo hinyruok bang'e. Adoga ni mpondo na kanyathini. Iwinjo? Nyise na dhi loko. Adiera malich chako fwenyore. Chone manomiyo ne kuchwanya ne kodi nikech dichone manokopes ringate. Be hera nyalo loyo timandhoga? Nengo mar hera ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Kick by. Mondo yudi skiza tune mari Yesu Kedo, de mana star 860 star 417 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. En ng'ano migochone manyaka nende. Anatemo gochone Sarab Jit. To en ok omak simba.
Kara nyathina ni kanye? Yawa Nyasacha. Anakuini mondirit na meher. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwara Mugejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno ki yanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be nigi winjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakora Mugejong watwak mar rameny piny. Chik bai. Nyakoromogi Jumapil machielo odiochienge medo ringo. Kawuono en dwe ndalo 16 dwe mar 6 2024. Odiochieng' mabende Jumapil. Kaka Jumapil kama nyakoromogi bang' wuok e odera joma dhi e chiro bende osea wadani wang'ie to piny Kenya ringo kadhi kama chalo nare. Dipo ni ng'ama riembo piny Kenya riembe e yo mowinjore koso nitiere to moko ma jopiny godo. To joma neno ka to nitie gin to gin gi paro mane. E thuolo ni nyakoromogi weche mag siasa omako mach e pacho ka kendo kiwinjo duond jodolo kata duond oganda joma thoth kwayo ni mondo kwe obedie mondo dongruok ochop ne jopiny. Ok kwe ni nitiere lweny to kwe nitiere weche moko magidore ahinya ei sirikal mamiyo jalup jatend piny sani koro iwacho ni chal ka gima go siasa moko ma jomoko neno ka gima ok dhi kare. Kata kamano en owuon owacho ni en kod ting' mar Uganda ma wuok e gweng' ma owuoke nikech ng'ato ka ng'ato nitiere gi kama owuokie. To bende wach mar paro mar chik mar omenda midendo ni finance bill ma koro igeto tere e od bura juma makinyni bende koro mako mach. Jo od bura winjo ni nyo oyudo ote machuok manyiso gi gima owinjo bed ne gitimo.
ka koro telo kata teko odok e lwet japiny ka koro japiny ema chiko jaod bura mano yiero. Nyakwaro Mogi, odhiambo ni waketo Kenya e ratil, an kod Omulo Junior kaachiel kod Wilberforce Otieno e ratil marwa odhiambo ma kawuono. Machiegni uru e ratil kendo daher mondo waketane Kenya e ratil ni kama Kenya koro chopeni. Dipo ni nitiere gimoro ma jopiny chich ni iriembo Kenya yo ma ok gidwar, speed dhi mang'eny ahinya. Koro nyiso dereba ni dereba abiria chal ka gima chunygi koro chako likore, ma chunygi lewo bende lewo. Ing'e nitiere jomoko ma koidho nyamburko to ka nyamburko dhi gi ng'wech ahinya to chunygi nyalo wacho ni terwa mos, ok wane kwadhi maber. Jalup jatend piny bende wacho ni gima ne Uhuru okoso ne en mana riwore gi Raila Odinga. Ka koro jatend piny masani wacho ni Raila koro en ng'ama ber, to koro gin bende nyaka koro ging'won ne ang'wono Uhuru nikech chal ka gima Uhuru osetegore gi Raila, koro Raila odok kuom Ruto. Akia ni mane en machiegni Omulo. Erokamano George Bati. Yes. Erokamano. Ing'e ni iwacho ni ni koro drive inyiso nodok chien matin. Ogoyo But ing'e ni ok onego bed ni giji tiyo gi nying jakom. Nikech koro jakom wuoyo gi William Ruto, mano koro nyiso ni koro dhi unite Mount Kenya. Mano onge justification. Ok onyal wacho ni mano e reason momiyo ywak. To onyalo bedo reason, to ken reason mar keto gimiluongo ni weche mag ukabila. To ukabila en gima oncho wacho ni president ko year presidency, mani gene president otingo president gi jalupne, nyiso ni gin tijgi en mar riwo jo Kenya te, joma noyiero gi kata joma noko yiero. Koro gima ne chando jo piny ni jalup jatend piny en kowuok State House ten Nyeri, kowuok Nyeri ten Nakuru, kowuok Nakuru ten Nyeri. To onge kumosa dhi wacho no dhi kata Homa Bay, odhi Turkana, odhi koro man itemo nyisa ni to wuoge dhi mbele kocha. But gima timore ni apenji Omulo chande we ang'adi mokwongo kaka pok iwacho gima chande. Richo ni kanye ka jalup jatend piny odok Thurio wacho ni okwonga nyiso ganda wa gima en koro kata kadhi e pinje gwenge mamoko to kara wa ka bende ji oseng'e gima dhi tero injili madhi tere piny ma oko ni ji osewinje ka. George Bati, yes. It is against the law. Presidency en gimiluongo ni the unity of a country. Presidency ka in deputy president ok nyalo wacho dhou every time and then. Ni in kiwuok tidhi wacho dhou, in mane gimi nyalo wacho kende. Koro jo Kenya moko gibro paro nang'o. To ineno ka jatend piny jalup jatend piny osebedo ka yware gi ji mang'eny. Nikech nochako wach mar shares. Ting'ene shares cha neno ka pogo jo piny. To chako biro mara wach ni wan koro kaka jowa, wan wadwa riwo jowa ni ere kako dhi konyo jo Kenya, ere kako dhi konyo jo piny. To gima chando jalup jatend piny ni gik moko ariyo, ni vijende makucho ne dwa wuok nikech ng'eni ji chapni. Ng'eni ot ka ji gore to ne kijande moko dwa wuok kanyo mag dwa miyo koro ok obed gi power. Koro embo otemo mana ywakore. Koro embo kose ywakore to dwa no bed gi power mondo ji ong'e ni ka dhi gik mbele kucho to dhi obed gi power manyalo miyo. Namba ariyo, nikech ne osewacho noketo tegu ka gi ka mar mako jomoko. To ing'eni Ruto nowacho maber niya ni ji te romre, odwa ni ji te oriwore kanyakla. Koro ka jakom osedhi magi wuoyo ni wach mar African Union. Yes. To obwoge nikech samoro neno ni ka jakom obiro to nitie kaka gik moko dhi bagni. Namba adek, nikech koro an ncha nyisi ni ane committee matimo gimiluongo ni maja e kind ANC gi UDA. Ma mbele ka kapoko gik dweni to wadhi timo maja no. Koro maja ni ikech kineno ka jatend piny wuotho gi Mudavadi sana, to no ni en koro igole oko. Mane mino ncho kelo sheria moro UDA ni koro kech UDA na wacho ni nitie party leader kaso nitie idwa ket two deputy party leaders. Koro oduogo wacho ni gidhi amend constitution mar UDA ni magidhi keto gimiluongo ni assistant deputy party leader. Koro gimiyo nodwa ket assistant deputy party leader nikech ok odwa no share power gi jomoko gi. Koro gik machande ng'eny to wan wanyise ni jaduong' dok piny wegolo koki chon. Okay. Dhi mos waketa weche mogech gigi ka jatend piny obiro to onego koro luongo jogi mondo okwe nyieno nyise ni the most ochako chon ahinya, ochake chon. Owacho ga ni siasa ka ng'ato go kwande. Raila Amolo Odinga ogo kwande moyudo kama onyalo donjo kore e sirikal kata kaka onyalo chano go weche ne mag kaka jasiasa nikech mane gima siasa en. To kani winjo chakre chien kocha ok kata mana Rigathi Gachagua kende kata mana jatend piny masani ne wacho ni kamoro amora ma Raila Amolo Odinga donje to nyaka bed ni nitiere kaka en gi mbi moro mamiyo jomoko chako bedo maluor ka duogo chien. Dipo ni
Wilberforce, Raila odonjo machiegni gi Ruto makoro gik moko nigo kake. Ang'o matimore? Bati mokwongo wagone Joko Selu lit kuom wito jaduong' Joan Oselu. Ka wadhi e twak manyne omulo pi kata gi lori kelni ka nikech aneno kothagore malich. Gini osegore piny. Iwinjo koywago Rigiji to Rigiji no e second in command KK mo represent ka. Aneno posta mindiko na chano omulo ne Kenya Kwanza. To Kenya Kwanza gino weche okethore. Ka bedo gomulo ka an. To wanyiso mulo no sirikal muketoni ok bitieko higni 2. Sani gichako gore malo nyaka piny. Koro ng'eno mondo omulo o defend gi tame. Raila odonjo e sirikal. Raila kodonjo e sirikal. Raila en Azimio leader. Joma gore sirikal en Rigiji, majority leader. Rigiji no bende wacho ni permanent secretary PA mar Ruto magoye. Gima Rigiji timo, politics en gimiluongo ni game. To game kisebedo a player, seche duto te ok dirit coach ni mondo nyisi ni dhi e pap. Idhi e pap kata coach nitie, kata coach onge. Madhi e pap koso timo rako? Dhi e pap timo rako. Okay. To rako nie makoro jatendo mulo ma ja ANC cha. Ok dwa dhi rako, en pod odwa noriti ni chieng' moro Ruto timre nade. Opange ni koro lony long, rwak wuoche, idhi e pap timo rako. Mae gima Rigiji timo. To gima monda nyisi makato mulo winjo nyisi jatende. Seche makoro Rigiji odok kucha. To Rigiji dok thurgi. To ko wach kata weche mag finance bill. En wachne, en Raila Gouru. Kawuno weyo, Ouru Manyoro owacho no timore nade. Ni sponsor Azimio. Kawuno wacho ni Raila koro dhi Karuto embo odogoro mowadgi. Siasa no en siasa morach nikech ne gichake 2013. En siasa mar ukabila. To siasa mar ukabila ni Rigiji is a very good sharp student. Ong'eyo maler ni kochako game no ero to dhi oluongo joka to wacho ni dong neno ka Raila odhi Karuto. Mae kama koro jatendo mulo ma ja ANC. Ne bede motang' molote. To ma be kama Ruto kotimo mistake ni ochayo Rigiji to dhi bedo one term president. Kamimake gono. Omulo no wacho ni Rigiji owedhi matek, odhi mos. Ini wacho ni Rigiji sani koro ni e pap kendo oselonyo wuore, oselonyo long'en, oserwako zirwaru en gi wuoro, chako go rako. Keng'iyo gin ji ariyo mopogore. Jatend ANC Musalia Mudavadi, ma en Prime Cabinet Secretary, kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Gin ka ji ariyo mopogore. Gima ng'iyo ka en ni Mudavadi king'iye itang'e ne pinje maoko kokalo kuom ote ma jatend piny samoro ore kata wuodhe motimo. Rigiji oduoge ground, owacho ni en villager ma duond japinye modwa winjo. Pogruok e kind gi ariyo gi. Ere ng'ama nyalo bedo gi yot e siasa mar piny Kenya kaka piny Kenya osebet Omulo? Ing'eno ka da wuoyo, an ing'eno ka dwa luongo nying ng'ato seche mowacho debate, wacho gima chwe, gima nigi kukune. Koro ing'eno ka chako luongo wache Wilberforce, kechakia gik mowacho. Wilberforce ing'eno ada puonje siasa. Siasa ing'eni gima Wilberforce ginokia ni Ruto en profesa mar siasa. Ruto ng'e gima timore. To gimiyo wacho ni Rigiji odhi mos, wadwa ni mondo kaka Ruto en kaka jatend Kenya Kwanza, oluongo meeting mondo otim gimiluongo ni whip jite. Ka vijende gi machando Rigiji wach shida ma en go kaka wan kaka jo Kenya Kwanza e ot kae. To wach to waluong vijende go wangi kaka ikuyo gik moko nikech gima wadwa focus on ni sani wang'iyo weche mag ngima mar dhano,
wang'iyo weche kaka ji biro konyore, wadang'iyo weche kaka development timore, wadang'iyo weche kaka ji yudo tich, wadayudo gik man wa promise Mama Mboga gi boda wada make sure ni gigo watie kod te. Mane mino budget no keto budget mambo lea no keto kache finance bill no medo budget wach mare Hustler Fund to kendo medo budget maduong e weche mag health, e weche mag education, e weche mag barabara. Koro ma iluongo ni side show. En side show ma ng'ane rigi jidhi timo. Ncha nyisi gimo iluongo ni Latin, nti gimo iluongo property law wacho niya usus abusus pruntus. Nyiso niya koro usus nigi ma intiego ti kode abuse enjoy ye. Koro ng'ane rigi ji usus abusus pruntus. Koro rigi ji nigi power. Ing'eni gino buoge nikech ing'eni rigi ji obedo one time member of parliament. To niche tineno kaka nji obiro kama obedo vice president. Koro ing'eni bedo deputy president gi power gi geche gik maluore cha. Ing'eni gino buoge kabisa. Koro ing'eni o utilize timo kaka power ntie. But ntie gik moko ariyo manyaka ing'e Kenya Kwanza. Ruto county ka county ma Mount Kenya ntie gi kingpin. Kidhi Kiambu wan gi Moses Kuria, Kimani Chungo, mago jo maritonwa Kiambu as a county. Kidhi Murang'a wan gi Ndindi Nyoro, wan gi governor ma Murang'a gi jog ma Murang'a mtie. Kidhi Kirinyaga wan gi Anne Waiguru, wan gi jogo. Kidhi Embu wan gi Cecil Mbarire. Meru wan gi joka te Kindiki. Koro ing'e gimiyo rigi ji luore mana Nyeri. Koponi Wilberforce gini mor ni na sanano ka jotandgi moko nosepako ni rigi ji no ema wiye ler e Kenya Kwanza kendo koro wadware. Ting'eni wan kwa jok ni wamiyo rigi ji. Gidhi yudo mana kura Nyeri kura moma 100,000 moma tin. But ing'e koro miyo gima nyiso gini winji ringari ng'amondi apuonji siasa miyo uro pi we ngoja apuonji siasa. Namba 2 siasa nikech okadwa wito flow of thought. Ipenjo umulo penjo moko. Relax. We umulo wachane gini kaso. Asenyisi ni counties ma central wan gi gimiluongo ni kingpins. Kwa duogo gimiluongo ni Kenya Kwanza. Awinjo ka giwacho ni kupo ni watimo gimiluongo ni impeachment. Ing'eni impeachment jatelo moyier nikech mago options monyalo bedogo. Koyier jatelo kaka deputy president onego bed gi gimiluongo ni unity. Nikech Kenya te nyaka riw. To koamua ni koro wawacho ni kech okabila kata gik mawanua koro wadatimo ni impeachment. Wanyalo amua to wa impeach nikech constitution oyie. Koro awinjo ka Wilberforce gino agogi ni wan wabro support to gidhi yudo numbers kure. Koamua ni wadhi impeach wanyalo impeach. Koro me nyisi niya gimiya wacho ni rigi ji odok mos ogolo koke chon. To ogolo koke na professor opogore gi nyie machielo cha. Ing'eni nyie machielo cha to ne ok lazy. Lakini professor nyalo amua to pange. But mano gimo kwa doron nikech gimo focus ni development marwa kaka Kenya Kwanza. Gimo no chiko jopincha. Ere gimo dwa timo. But onge gimo sekethore nikech ma en dhao mane yot. To wadwa buro makweka. To waburo pange. To wanyalo pange kaka gimoro buro timo. Ng'ata chiel odine pap. En ok nyise pinje maoko. Ng'ata chiel omi thuolo mar dhi e pinje maoko turore gi jo pinje maoko manyo osiepe loso. Kasto ng'at machielo to dio tudwani mani olinga ka. King'iyo jatenda Musalia Mudavadi ka wuoyo iluongo ni diplomatic statement mowacho opogore gi javileja. Yes. Ipenjo mulo penjo mayo. Nikech na nyisi ni kel pigi lo. Duoka. Ipenjo mulo ni to kind rigi ji second in command gi jatende ma Mudavadi. Ere ng'ama jopiny winjo? Penjo no tame duoko. Aya duoke. Rigi ji ema jopiny winjo namba 1. Jopiny mane? We Wilberforce Odhi nyisi jopiny. Awinjo ko wacho ni jatende ong'e kizungu. Gima monda nyisi ma jo thurwa winjo winji. Ng'ama go kura en kato kiandiko to sedhi e station kucho to penje ni tidwaro ng'a ni an mwana wa oko ni ema dwaro to agent nane ni kacha dhi ma chuone tik dhi bedo Amerika okadagi to gima jo Amerika ok bigone Mudavadi kura. Mudavadi ka pod rito ni Ruto bro pange ni en professor to en obro mabedo kama entiere no. Gima mulo bende tamore nyisi
rigiji kik ng'ato wach ni rigiji onge gimong'eyo. Rigiji otiyo e tend Moi, rigiji otiyo e tend Kibaki, rigiji otiyo e tend Uhuru, rigiji sani nigi Ruto. Ong'eyo gini moloyo kaka ne Muda Ovadi ong'eye ndalo mane vice president mar Moi. Koro ng'ama neno ni rigiji onge gimong'eyo, apenji, rigiji nyocha wacho nang'o ni joma chalo majority leader ichungwa gini owe dhi address Rift Valley, gidhiane Nyeri mondo gi address rigiji. Nyiso ni gima rigiji timo en ni odwano dhi ter narrative mar ni Tingarach, kosetero Tingarach to odhi okawo jo Mount Kenya te, kosekawo Mount Kenya te, anyisi kawuono, provided ni rigiji okawo kura, ing'en kura mar Mount Kenya double ma Western as a whole, Joluya gi Joluo, manyiso ni mano kura mar rigiji osesoyo fuko ng'at achiel to makata Ruto koriembo rigiji kaka neno jo ing'en rach sirikandi ni en ni Ruto nigi advisors, to karo we advisors kai mi advice to en mo advice gi, mane shida ma en go. To mae gima koro jatend Mulo ma ja MC bende koro ni koro gidwa timo gidwa majna penje kata Mahmud Avadi kata Mulo ni MCA mathurgi bende ja ANC bende en gima kare mondo ng'at mantiere rang'iny mar jalup jatend piny deni koro odwa wuoyo goganda ne kende. Kuom ranyisi ng'ato nigi kon, ng'ato kata nigi dalagi, but be en gima kare ma juma ka juma wik ka wik ng'ato ni mana kama wuoki kata oganda ne kende. Bende en gima kare e siasa mar piny madwa ni odongre. Kenya ne kane wadhi e yiero 2022 Ruto nonyisowa ni bottom up, rigiji odhi ome from bottom. Odwano nyis joge gi kaka tich opango nyaka chiemo gi State House. Okay. Number 2, nikech en siasa, ing'en political aspect opogore gi presidency. Rigiji iseneno kata mana chieng' manyocha gin Nakuru, tiyudo ko oleo 1 full hour ka rais osedonjo. Nyisi nang'o, joma chalo Mulo gini oseriembe, kendo winjo ko wacho ni Omulo gini wacho ni okia kizungu, Omulo gini wacho ni okia rwakruok maber, Omulo gini kendi winjo ko confirm ka ni rigiji kia wuoyo kia kata kizungu. Mage shida mane keke. Okay. Ing'eyo gima mora gi jo Azimio ni gibedo busy for nothing. Nikech awinjo ka koro ing'eni anakia ni political analysis mane ma Wilberforce timo notwo ni koro rigiji ni koro okawo Mount Kenya, koro rito 2027, koro oikore to rigiji mo manche giluongi ni mach ng'acha rach gin mancha giwacho kendo koro sani ni koro gin osiepe rigiji. To gima gikia ni what if kawan moro rigiji mondo dhi consolidate Mount Kenya mondo kelnwa, what if ng'amonyiso gi ni rigiji osekosana gi Ruto, ing'eni ya we celebrate gimokia, but okinyal compare nikech ada konyo Wilberforce. Okinyal compare rigiji gi Musalia Mudavadi. Musalia osebedo vice president, Musalia obedo ministers, Musalia obedo member of parliament, Musalia experience ma en go obedo deputy prime minister. En ng'ama be nigi wiya witho moro manyisi gacha, to en ng'at moro ma be nigi experience, en ng'ama pinje maoko be ohero. Ning'eni mondo ibed president, ok ibed president moro ma Kenya kae kati ibed ni idwa chung president, yes, to jopiny maoko tamore, ok dwari, ionge face mar international iluongo ni diplomatic face, onge ng'ama nyalo yieri. Koro gima rigiji timo en koko ma gin go e odgi ka vijende gi, kech oneno ni jogi ochae, jogi temo mae power. Koro embe orieka nikech oneno ka kwan moro go 2027 ka samoro inyalo loke, kech Ruto as a president nyalo loko deputy ne. Koro kopo ni oloke, odhi ywak kocha mondo tim gimiluongo ni ethnic mobilization mondo oman joka mondo yud kako nyalo yudo that power. But gima timore ni rigiji at the end of the day odhi duogo. To kose duogo kata wuoyo, nikech ji dhi wuoyo, Ruto kowuok oko dhi luongo gimiluongo ni parliamentary caucus mar Kenya Kwanza. To gidhi wuoyo. To one of the agenda ma gidhi wacho
Rigiyo wachacha ni ng'ane kaka nowacho ni PA mar jatelo ema miye koko Kimani Chungwa ngama kama mano dhawo magin magidhi loso. Koro wan warito jatend piny ma en party leader mar UDA kaka kende en jatend Kenya Kwanza mondo bi olos weche onge weche mosekethore modhi oko. Lakini gimoko adwa ni en wach moro miluongo ni ethnic balkanization and mobilization. Moro medhi ni dhi thuru tidhi mana Nyeri kende tidhi wacho dho tiwacho gigi kata kopo no chwani oko nego be ni kore dhi oko widhi wacho gik makamago. But kik Wilberforce gini be celebrate ikech sama gi celebrate gito gin gi mpango mane. Koro nego ginyiswa no ana wo kata dhi wacho ni koro wadaka origi koro dhi bedo deputy mar ng'ane kata ana kage wacho osekuodha na ni koro Kalonzo ni giji dhi bedo deputy mar Kalonzo. Koro ng'eyo mage siasa moko nego be ni wacho kae. Ni gin kaka Kenya Kwanza negi kao incompetent second in command negi kao ng'amais manad mais full of ethnics mage gik mulo ko negi yero apenji ingen rigijini nok ngat mono kwany mama ngina sit manga magine mane gibedo piny magi yero mondo bed jalup Ruto. But I'm right ne is a leader. And rigijima ne giyero ne owinjo bed impeached nikech an incompetent. Ka second in command ma incompetent Kuria to koro bo chalo. Aya oda omulo ka ng'ato ochwad ka kwath idhi tero dhok udhi kwath joma thoth to chwad ng'ato oringo dhi ywak kanye ko dhi kwath kodhi yu ochwade ka kwath odhi ywak kanye luwore gi ng'ama chwade nikech ing'eyo kodhi kwath to yudo nyithindo wadgi ochwade odhi ywak ne ng'ato opogo ga nyithindogo waneno dhi ywak ne nyaka bed ng'ama mabe powerful onge kama odhi ywak dala gi ineno George Mbati ing'eno analogy no inyalo ng'iye in different ways. Kopo no dhi kwath to goy gi ng'ama duong' manto nyaka odhi onyis babagi kech ng'ano to koro ewe gi nguvu lakini nyithindo moko ni mbasne ogorego koro to ma jomineno ni chwado miwacho ni chwade nikech odhi kwathni gin nyithindo yani nyithindo chwado ng'ama duong' dhi ywak kure okemoko nyithindo sani yes wach modong ka maneno ka koro nyisa ni time bine ng'arore but ma wach manyaka wachi jood bura moko nyowacho ni giseyudo ote machuok miluongo ni SMS kinyisogi kaka gidhi ko kura ka finance bill chwale od bura mondo ji ogoyo mbaka. Moko kuom jotelo ma oting'o Samuel Arama ma Nakuru West owacho kawuono nyim jalup jatend piny ni en kako osedhi mosego turbin osewuoyo gi jopiny onyise ni gino odhi otimre nade odhi okiro oko gi siasa madhi nyime sani mamoko kuom josiasa bende waseneno ka ok ni machiegni ahinya gi jatend piny kaluwore kod samoro chung' masani mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua chung' masani samo weni gik moko nyalo lokore bang' romo kata kamano gi sani kopone ma odhi nyaka odiochieng' mar go kura ok ine ka gini nyalo bedo gi pek samoro puodho kata kalo kaka en ni chike mag omenda kata paro mag chik mag omenda miluongo ni finance bill ma 2024 Wilberforce. Shida ma wan godo Kenya Kwanza kapok wacho barua mar manyo my Secretary General Sifuna ondiko ne MPs. Achiel kuom shida ma wan go ni joma advisors, economical advisors mag president gin joma nigi papers to gionge experience to gimiyo KRA budget ma is unrealistic. GDP ma last financial year was 5.6. Yeah? To sani gisemiyo KRA target of 12%. Sama gimiyo KRA 12%, to GR struggling gi meeting the 5.6. Koro sami double no. Idhiro pesa ni kure. Kae manyo wachako inyorego. Sani gima dhi timore en ni ane. Yes. Rais dhi chuno MPs mag Kenya Kwanza mondo kal gini. Banko se kalo gini to gini dhi nyo jopiny. Sama jo pinyo inyore mai makori dhi luongo gi miluongo ni revolution. Sama ma dhi timore iyudo ka sirikal mowinjo miji directives to be en sirikal ma osedonjo siasa te gin gisike wi geche seche te. Koro jo piny ni kendgi mae momiyo koro wan kaka jo Azimio wanyiso jo ni winjuru wabunge samuthi igo yes is fine to ja piny manyo yieri to idhi keto kure nikech piny tek ma joma piny yom negi gin joma chalo Mulo Junior ineno Range Rover modonjo goka
Gin mana gi jo sirkal. Okay. Ma ginena team moro matin to team mang'eny. Ywak mane momiyo koro wan kaka jo Azimio. Okay. Stand maro en ni finance year mar 2024-2025 en nyaka goe piny ma ko goe piny to en maandamano makata an ni abo mabedo coordinator mare nikech gini dhinyo jopiny kata kipenjo gini to udwa golo gini from 5.6 to 12 pesa ni udhi yudo kure idhi yudo ka kata mal muya mayueyo ni wawa wuogo kapok atimore nade kapok ochako bedo tax gidhi tax to mbele ka ing'eyo Wilberforce wacho gik winjo mang'eny gige street ok wach gima ochomo ter kaka dwarore adonyiso an personally nyasetero pacha gimiluongo ni public participation ing'ene Wilberforce kaka embo wacho ni nyalo coordinate joka onego nyiso not otero ma an finance bill nitie gik moko mancha pogorago kaka wach 16% minjikete wach mkaticha na segole pacha wacho ni mano gigol ne gisegolo wach moro mi wacho ni vehicle circulation cha na wacho ni gigol nikech kiketo vehicle circulation tax to dhi konyo dhi nyo jomoko ma idho gi feka lakini finance bill ni king'iye on other side kech sirkal do raise gimiluongo ni 4 trillion my budget maduong' mogik but ing'eyo budget ne dhi konyo jomage koro ing'e ni constitution mwan go ni oduong' kech yudo kwa medo pesa madhi e counties to 400 billion. Maniso ni ya, gik madhi timore counties, kaka sane nano ka Eliudo Walo, to programs moko mag digital, kamora ngo digital hub, ward ka ward, tinde yudo pesa digital. Koro enyi ni ya, nyaka wange ni to pek mare, kwa kata kwa pinge, pek mare ni kani. Koro kwa kaka story, ati ni yamo bidhi ngada ku, ugote tesi ya maluore but katieko gima important ni e Kenya kwanza onge gimose kosore en unity emwadwaro ni unity mar jite en unity emwadwaro ni jite mar national token cabinet secretary erokamano nyakwara mogi erokamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV thuolo ni makoro wawe twak maro mar ratile no kako chwakore ka omulo Junior kachiel kod Wilberforce Otieno wabro luwo kendo nikech chieng' ariyo twak dhi bedo malich ahinya e od bura mondo ming'i kaka weche chalo nyinge en George Bati lojo mosiro weche gi kachiel kod chenro ni oriti masani. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is